la ka bende itudori kodwa kokalo e yor Zoom. Ka wachako kod shida mar piem e kind ng'ama dichuo kod ng'ama dhako. Bende en gino ma ponono nyalo kelo lweny e kit chwech kata lweny mag udi. To ere kaka inyalo tieke kaluwore ni jomoko wacho ni mon tinde piem kod dichuo. Giwacho ni ng'ama dichuo nyalo timo, ng'ama dhako bende nyalo timo. David. Erokamano mathoth Joyce. Piem e kind joma nitiere e ot ma en ng'ama dichuo gi dhako, joma nitiere keny, ng'enyne osekelo tabu mang'eny korka weche mag lwenje mag chwech. Sama mokwongo kata ka sama gipiem korka kelo gik ma giyudo oko, maybe pesa ma giyudo oko. Ing'eyo sani mana ka aneno e Facebook kanyo ng'ato ondik ni sani piny otwe leso. Piny tek sani, economy tek sani. Maka ayudo 50 to jaoda bokelo 20 to ariyo. Gikone watimo gimachielo maduong' kabisa. To kata kamano, kineno kaka ng'ama dichuo, wan ochwewa ni provide keli. Kineno ka ng'ama dhako oda bedo ng'ama ngudi korka gik moyudo e odiochieng' kata kare mar tich. Weri godo, kaw kwe, kel gimiyudo no e ot, miyudo no emoti, tichiw instructions maber ni maendi utiatia maber kiko mag ndalo marom kama. Mano mondi avoid lweny manono. Wene kore, tim gik miparo ni onego bed ni timo moluwore gi weche mag providing for the family. Mane e kinyalo weri gi weche mang'eny mag dondruok koni gi koni. Nikech samoro winjo ka jomoko wacho ni pesane marwa, mara to mara. Mago gik ma weri go, timatima kaka onego bed ni inyalo timo. Tim kuma inyalo chope. Kama chope no, mane kuma iweye godo. Nitiere kendo gimi wacho mar ng'ama miyo manigi X ne mabedo miloso godo. En ni samoro ng'iyo ka dok chien achako manyra gi X na chien. Mano definitely abro chako weyo familia mara, okabibedo ni anyalo provide negi. Jaoda bro bedo ni koro achako neglect. Koro chopo kan